County Makericho. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano Lydia Okeyo kuom lipodno. Wan gi geno ni weche mag thieth biro bedo makare e pacho ka. Wadhi weche mag somo. Penj osechwale containers 576 duto mag penj e pacho kaendi e kinde ma irito chakruok penj juma manyien. Jatend migawo mar somo Ezekiel Mashogu ne oyango mae chenro mar dhialo jopuonj mapuonjo jopuonjre ma nigi ng'ol, kama bende ne okwayo jopuonj manyocha ong'anyo dok puonjo e gwenge ma arita kwe noke kaka Mandera mondo miyo yie odogi e tich. Judith Omondi ni kod ler mathoth. Gi juma achiel kende to penj madongo chakore e pacho ka, jatend migawo mar somo Ezekiel Mashogu okoni ikruok duto osetim kendo penj osechwal e container duto 576 mantie pacho ka kendo tiyo kaka kuonde kano penj madongo. All the necessary arrangements for our national examinations, both the KCPE, KCSE and the GIBUSEA are in place. We have been able to dispatch the examination papers to all the distribution centers within the country. We have about 576 distribution centers where we have the containers. Mashogu koni jotelo mabiro rito penj go kik tem dhi ataro kod chike manyicha oloki kama oriwo kao penj kowuok e container diriyo e odiechieng'. Ma okoni e yo mabiro konyo duoko piny kuo mar penj kokalo e otese ma iyawo kapok kindegi mag yiepo oromo. This time around, the kind of arrangement we have made is such that the center managers will be able to go for the morning papers in the morning and then also get back in the afternoon for the afternoon papers. The purpose of this is to avoid other exposure, because the kind of allegations we have been getting there before is that we normally have few problems here and there because of other exposure. We also want to assure the examiners that the necessary arrangements have been made to make sure that we compensate them in good time. Whatever they are supposed to be paid is not going to delay. Kindeno bende ne otiyo goe kwayo jopuonj manyicha ong'anyo doki e tich e gwenge ma Mandera mondo dogi e tich ahinya to mondo gires ngima jopuonjre ma ikore ne penj. Mashogu koni jumbe ariyo ma okalo nyicha en Mandera kendo en kod chir ni arita kwe osebedo makare e gwenge go. I was in Mandera about 2 weeks ago. The security situation has improved and everything is good, and we want to request our teachers to go back to our schools in Mandera and the other neighboring districts to continue with their work, and we assure them that the government will be able to provide the necessary required security. Higani, piny Kenya dhi timo penj madongo e kidienje adek magin KIPSEA, KCPE kachiel kod KCSE. Judith Omondi, Ramogi TV. Erokamano Judy. Jopuonjre man kod ng'ol mopogore opogore ichano keti e chenro mar thieth makare e yo moyweyo ne ji duto. Ma oyang kod jatend migawo mar somo Ezekiel Mashogu manotelo nyasi mar sidho jopuonj malony e puonjo jopuonjre man kod ng'ol mopogore opogore. Mashogu bende ochwalo masinde mag konyo puonjo jopuonjregi e skundegi duto e pacho kaendi. Gino mokoni biro konyo e chwalo somo makare ne jopuonjre man kod ng'ol e pacho ka. The government is determined to ensure that learners with special needs and disabilities live in good health in order to discover their education potential, that they require regular medical attention and interventions. For this reason, it is the intention of the Ministry of Education to pursue their inclusion in the Universal Health Care Program, which will be launched by His Excellency the President, Dr. William Samoei Ruto, during the Mashujaa Day tomorrow in Kericho. The Universal Health Care Program will enable the runners to access critical therapy and rehabilitation services. This will help alleviate the severity of their special needs and disabilities.